jatend jopuonj ma primary KEPSHA nyuki dichi manyori dala ne mantiere gwenge ma Kasolongo e kar chung bura ma Mwala county ma Machakos. Nzioka yenga kajal ma ne otimo tich maler e migawo mar somo inyeto eketo e tim chenro manyien ma somo mar CBC. E kinde ikmar jotelo mopogore kotele kod gavana ma kono Abinyandeti no yuwago Nzioka kajal mano kelo fuok mathoth e sekta ma somo. Vinyo yango kaka tho ma Nzioka dhi kelo fuok maduong' e sekta no ka bende osingo kunyo dag pie gweng' ma Kasolongo mondo bed kaka rapar ma Nzioka. Jotend jopuonj kotene kod jagoro mongiyore migawo ma somo belo KEPSHA oyago Nzioka kajal mane nigi paro ma kelo jotend skunde mag primary kanyakla e bero chenro ma somo manyien ma CBC. Nzioka ochend min ode Ruth Yengo kod nyithindo ariyo. This year and see you through this loss. May our Savior going kuweka borehole kwa hii shule. At home before God, for He is the only one who can provide for you of Director and CEO of KEPSHA. Johnson Nzioka, HSC, signed by Mr. Willie Huria. I'll hold on to those precious moments as I remember the wonderful man you were. You loved deeply, and you showed me what it meant to live fully. Your kindness, patience, and generosity touched so many lives, and I believe it's evident even today. He was not just my dad, he was my mentor, my motivator. I want to most sincerely thank him and again for the work that he did for the Presidential Working Party in domiciling our junior school in our primary schools. But I would want to thank him even more because on the 5th of January, when everybody was worried about the transition from grade 8 to grade 9, I had an engagement with Nzioka on Sunday, 5th of January, and he gave me the assurance that, P.S., tomorrow our children will settle down well in grade 9. His untimely passing in a tragic road accident has left a void that is deeply felt across our educational community and beyond. As we reflect on his life, we celebrate not only the man he was, but also the indelible impact he made on the countless lives through his unwavering commitment to education. If there is harmony at work, where partners work without friction, definitely the quality of education shall go beyond necessary heights. Teachers Service Commission Chairman, this gentleman brought us very close to you as TSC, and that is why we now work with a lot of harmony. If it were not for Nzioka, TSC and Kenya National Union of Teachers were enemies. He brought us to work together with you. Erokamano nyako Ramogi kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mano mar migago mag bedo kod thuolo mar ikoni kata kamano mesa ma iko weche manyien pod tiyo kendo koromo godhiambo mano saa 1 mar odhiambo kod saa 3 mar otieno biro bedo ka iyudo weche moko manyien ma inono idoyo kendo iluwo makare. Wakawo yo matin waduogo gi weche mag tuke koromo saa 8 mar odiochieng' adhi manyo law mar Arsenal mane mokele giko nyinga Ochieng' Emmanuel.